Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom lipot machalo koda mano mabende ema twak maromo bedo godo dhiambo makawuono chenroni mar mine wacho. Kuma nonro mar Kenya Human Rights Commission yango ni ji maromo 660 ne tulo ma higa 2007 2008 nodaro. Tok higni piny owacho nochuogo chik mar chulogi kendo giyud kaka gichako ngima manyien tok lalo miechgi ohendni e kind lal mamoko. Maromo milion 465.5 noket tenge mar chudoni ka joma tulo nodare kaunti ma Kisumu gi Migori ne dhipogo milion 134.5. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni kuom joma tulo nodaro mane ichulo omenda moko mane ichulo IDPs makaluo nodoke aguchgi ni mar wegi ne okokawgi. En wach mane maluwo chudo mag IDPs. Emene wacho kawuono wantiere koda Clarice Okoth makedo ne ratich oganda e kaunti ma Migori kendo biro konyowa mano mar lero wachni matut. Erokamano ahinya Clarice oimore ka intiere kaunti ma Migori dhinade. Oimore ahinya Jael. Antie maber. Erokamano maduong'. Aparo ni iwinjo report mabende wuok kanyo ka IDPs pod golo ywak margi kaluwore koda weche mag chudo kanyakla kod chal mar ngima margi. In kaka ng'ano mabende osebet kodgi kendo osebedo katayogi higni gi duto, chal mar IDPs kaluwo gi sani chalo nade? Chal mar IDPs ni marach kabisa kendo gine thuolo marach mogik. Nikech katulo nomuoche higa mar 2007-2008 kanogoli kane giwuok ni gibiro e miech kuonde manonego bed ni gidoge, kane giwuok kuonde manoriembi kane gibiro to niwacho ni sirkal ne temo wacho ni missing 10,000 ka compensation tidhigo ni mondo dhi chak go dak mar ngimani. To nwayudo 10,000 nok nyal konyi nikech jogi kata kane oriembi kuma ne giaye kane giduogo e miechgi to niyudo ni jomoko kuomgi ne nitie ma kane giduogo to ne giyudo kata kuonde mane ginyalo dak ne gionge udi, ne gionge kuonde ma ginyalo donje, jomoko be jonyuolgi notho. To kata kane giduogo to ne giyudo kata kuonde mane onego gidage lopegi nomagi. Koro miyo ngimagi osebedo matek moloyo nikech kaka koro ng'ama miyo nitie, for example, nitie dhako manobiro koting'o nyaka wi chuore kobiro godo ka kane ochopo kar kaendi kane oseiko nyathine no kane oseiko chuore no to anyuola modago neno mani wuodgi manodak godo oko cha koro kane osetho to koro kindgi gi dhako ni koro rumo. Koro ngima mar dhako ni dhi makethre gi nyithinde kendo en mana ng'ama chandore ma pok obedo gi ngima ber nyaka kawuono. To nyaka gi seche go nyaka ne giduogi ni onge gima sirkal osetimo nyaka kawuono nikech 10,000 nanyalo konyo ngima ng'ato e yo mane. En gima norumo mana gi dichieng' nendo. 10,000 no be ne ok omiye ji te. Nitie joma nomi to nitie joma be ne ok omi. Koro miyo ngima mar jogo mano oriemb kuonde mane gidak e ndalo tulo mar 2007 2008 ok gin gi ngima maber nyaka kawuono. Nikech ing'eni wach machudo no wanyaparo mana juma ni endi ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni kaluo nokel pesa to ni IDPs noko wuok mar kawo pesa ni kendo koro moko nodwoki to kaendi bende iwacho ni matin ne siling 10,000 kuonde mamoko aneno kodhi ahinya to 50,000 kende ema nimiyo ji tiwacho nok rom mendi ng'at ma onge lo onge kaka onyalo chako ngima gi 10,000 kuom mendie udwaro ni mondo piny owacho time ang'o? Wadwaro ni nyaka gi seche gieki piny owacho mondo mi oket chenro malong'o mar mondo mi one kaka nyalo konyo IDP sana jo Nyanza ni matek moloyo gimoro amora Western kod Nyanza nikech gisebedo gisebedo kod ywak kendo gichiwo ywak gi seche duto, gitimo interview, iluongo gindiko statement mang'eny, gijaso fombe ka gibedo kod geno ka giparo nyalo migi gimoro to ok osetimore maber ma giseyudo ni nyaka jogo ma keto gini mondo jas fombe go eko gineno ni jogo oselokore mana margi mar loko biashara to ngimagi to pod kethore aketha. Koro gima wadwaro ni mondo sirkal otim oketa ne chenro maber monyalo konyo godo jo Nyanza gi Western nikech wayudo ka chenro samoro nyalo wuok ni kuonde yore mag Central kocha iyudo ni ji mang'eny oseyudo konyruok kata lopi iyudo ni jomoko nosenyiew negi lopi to kata chenro mana mowuok sani ni pesa ma wawinjo kwacho nogole nindo yo mane moketo maber minyalo konyo mondo mi IDP sodra kinyalo nyiew negi lope nikech wacho jo Nyanza ka nigolo gi kocha ni wacho ni joluo kodwuok koni gin gi lope magidhi gidonje. Wada ni sirkal ong'e ni lo jogo manoriemb kowuok e tulo mar 2007-2008 onge lo mane gibiro ge yud. Jomoko nobiro doka kuonde gi nosemagi makata kuonde mane ginyalo donje gi onge. Koro wadwaro ni sirkal koketo chenro maber o make sure ni IDPs gi giyudo kaka onyiew negi lope maginyalo dakie
oyud ka ngima mar jogi nyithinde ginyalo dhi maber kata kaka nyithindo ginyalo somo, nyithinde ginyalo dhi skul e yo makare nikech nyithinde ok nyal dhi skul nikech onge nyalo malong'o. Jogi noriemba tijegi nokethore, owelnigi nokethore, mane giduogo e lwetgi nono, gigo mane gin go mag udi, mago ala duto mane gin go norumo te. Kane giduogo mondo gichak ngima nosebedo matek, ma iyudo ni jomoko luoko ne ji, jomoko no end up ngima manotho, jomoko no end up ni koro dak gino dhi okethore, yani jogo dak ngima matek. Koro sirkal ketho ne chenro mowinjore monyalo konyogo jo Nyanza. Nikech bende kaluwore koda piny owacho, iwinjo mana kaka ibende owuon iwacho ni nitiere gwenge mamoko ma gin nomanyne lo kendo nogednegi, to kaluwo kendi tiwacho ni jogi ne gin jogo ma iparo kata piny owacho paro ni gintiere koda lope, to sani gidak ni gionge gimoro amora. E higni gi duto te, omenda bende wacho ni moko koro oduok aguch mar piny owacho. Ang'o munyalo timo mondo okony IDPs gi sani? Unyalo chako dok chien tuwuoyo gi piny owacho wacho ni chako teme 1 2 3 koso? Chujo maduong' ne dwaro ni kan nitie thuolo maber to piny owacho mondo giwinj kod ite, nikech jogi to nitiere kendo gin jok masiko ywak odiochieng' kod otieno. Gin jogo mosebedo ka ywak chakre 2007 2008. 2013 ka yiero nochopo ne pod ne gichiwo mana ywakgi. 2017 ka nochopo pod ywak achiel ne pod dhi mbele. Koro ere yo madang ka ma yo madang sirkal mar Kenya dang yud thuolo mar yudo kaka nyalo wuogo kodwa mondo winji ni wantiere ok waonge. To kata ka pesa no biro, ere ka pesa nyalo biro machak dogi ka waonge. Wan jogi nitiere, ok gionge. En mani ng'ama nyalo chopo idgi mondo mi okonygi mondo giyud kaka ginyalo yudo pesa gi otimore nade onge. Mar ariyo, nitie jogo ma bende owuok gi siasa moko mopogore opogore, ni gin jotelo, ni gitelo ni gi IDPs, ni gin makoro ni gibiro ni ng'isi ni ndiko nyingi ti chiwo kata $10,000 kata $5,000 ni koko tero nyingi ne sirkal mondo sirkal omiyi pesa. Gin jok ma jokuoge kabisa kendo gisebedo ka gichamo IDPs. Koro bing ni ng'at machandore, tisewinjo ni ng'ato wacho ni lo yudore kamoro matin, sirkal ogolo lo kamoro, koro sirkal kogolo lo lukel $7,000 kata $10,000 ni mondo ater nyingi mondo mi sirkal okaw nyingi. Mano en gima miriambo. To jogi kendo gin jok moko ma jokuoge mosebedo ka chamo IDPs kendo gisebedo ka gitiyo kod nyingi IDPs e yo moko winjore. Koro sirkal loso ne chenro makende ako nyalo yudre gi IDPs gi mondo ne ako konyogi mondo wach mar IDPs ni orum mondo gichak ngima manyien. Erokamano ahinya Clarissa, wabende aneno ka gidhi ka chope giko mare mana gi wach ni mogik sama koro watieko e wach mar chudo mag IDPs gi. En wach mane minyalo nyiso IDPs owuon kanyakla kod piny owacho chenro mag chudo? Gima nyalo nyiso IDPs ni mondo gibed akicha, nikech nitie joko mosewuok ka wuondogi to gigolo pesgi, to gin joko moko ma bende thagore. Idhi tiyo ne mana ng'ato ni kiduogo to ng'ato keti no wuondi ni sirkal ogolo pesa kamoro, ni eko ndiki nyingi, ni eko ter nyingi ka sirkal. Sirkal koikore ndwa konye, to biro mana yo moro moriere, tikawo nyingi titero kucho titimore nade tiyudo pesa. Mar ariyo, gima danyisa IDPs mondo giriwre gibedo kanyakla achiel, gibede dula achiel, para achiel, gi tim achiel mondo mi koro Atimo mosa mano kanyiro, atimo mosa walalo kanyiro Clarissa Okotha, walalo kanyo Clarissa Okotha mabende ewatwak godo kende. Kata kamano ene wach ne mogik mabende ewatieko godo kaluwore ka bende owacho ni mondo IDPs oriwre kanyakla mondo ng'iane kanyiro ni weche mag chudo kik jomoko donje, jomaundu kata jokuoge mondo koro donje omanya pesa goeko mabende gisebedo ka gimanyo kwa kuom piny owacho. Wadhi e yoyo macho kendo ka waduogo wadhi nyime kod weche mamoko. Lony manasani konyo e weche mopogore opogore kendo bro miyo igni mabiro mbele wabedo gi piny molony. Wakelo ni report makende mar jopuonjre mapuonjore loso kendo tiyo gi